Odhiane weche mag nek ma Shakahola ni bero mar ringre manogole liete ma Shakahola ne odonjo odiochieng' mar adek ka duoko mar bero mar ringre 4 mamoko no yangi ni ji 4 go ne odee ng'utgi ma owito ngimagi. Duoko no bende nonyiso ni ji moko 23 mamoko to nowito ngimagi bang' koso chiemo kuom thuolo malach, kaka Lydia Okeyo leronwa. Ne en odiochieng' mar adek ma chenro mar bero mar ringre manogole liete ma Shakahola ne odhi mbele. En bero mitime osiptal ma Malindi kotiele gi jabero mar piny owacho Johansen Oduor, bero manotim ne ringre 36 kuom mago manogole liete ma Shakahola. Of this, 16 were children, 19 were adults. One we were unable to ascertain whether it's adult or a child, so it was in between. The number of males were 17 and females were 19. Bero go yango ni thoth oganda manoiki e bunge ma Shakahola ne otho e yore magalagala kamoko to ne ode ma owito ngimagi. The cause of death from all of this, majority we found that they were died because of features of starvation, which were 23 of them. 4 of them we found that they had asphyxia. And remember I told you asphyxia is someone who was denied oxygen prior to death. 7 of them we were unable to ascertain why they died because of the level of decomposition. Then we found a child who had head injury. We also found an adult who had a disease, coronary disease, because we found that she had a kidney and a heart disease. Nonro mar nyenyo mag dend dhano kata DNA bende no dhi mbele kama romo familia 22 no chopo kendo no nywandi e chendo no. Ka familia mamoko bende no donje kar kano ringre ma Malindi ka gimanyo jogegi. Mimi natafuta sister yangu na watoto wake 3. Tumemtafuta kwa muda mrefu tangu tuliposikia hizo habari za kwa watu kule Shakahola wanakufa na kuzikwa. Na jana kuna kijana wa kule nyumbani tulipatana akasema juzi kuna watu walisaidiwa kutoka huko Shakahola na akamwona sister yangu hapa General. Ndio maana nimekuja nikaingia kila mahali hakuna, ndio tumeambiwa kuwa kuna wengine wametolewa hapa wakapelekwa kule Premium. Nyakisechegi osetim bero ni ringre maromo 76 kachendo ni korigeno ni biro dhi mbele nyaka chieng' tich ang'wen jumane. Lydia Okeyo, Ramogi TV. Moko kuom jodolo mapacho kae ndiseyo piny owacho